Wadhi kaunti ma Homa Bay nyakona mgajuange kinde ni majopuonjre mag jo klas 10 kod 2 gi klas 8 timo ikruok margi ne piny madongo mahiga ne jogo mantiere chenro mar somo mar jomadongo kata adult education e kaunti ma Homa Bay bende sani timo ikruok margi ne penj makamago. Kanisa mar PEFA mayudore ma Homa Bay en achiel kuom kuonde ma ichiwe puonj ne jogo madongo madhi timo penj mar klas 10 kod 2 mar KCSE magin ji 14 kod mamoko 3 madhi timo penj mar klas 8 mar KCPE. Mokuom jogo manie chenro mar somo jomadongo gin jogo manoweyo somo higni mathoth mokalo kaluwore gi nok mar school fees kata omenda mag somo kod midhiero mamoko mane gikaloe manomono gi dhi mbele gi chenro gi mag somo mapile. But parents ganoto koro na onge fee, but all along naduogo aromo gi is a friend of mine otiyo Huduma Center en mano advisor mondo adoge school. Koro kana adok na bet enrolled en sana soma ditimo form 4 wan gi teachers puonjowa maber, though challenges to nyaka bedi, but gin kor school to wan maber. Sometimes ngato kaka an najisimamia, yani aonge ngata dak kenda, adhi teach, adhi school at the same time. Koro sometimes yudo kata yudo books tek. Adwa ni mondo ang'e somo kendo ang'e ndiko, ang'e kama nyalo dhi ka somo. Mane mokela maduong'. Nabiro nawe school chon, koro ka luwore gi ngima masani to nego beni ng'ato ka ng'ato ng'i somo. Koro emomiyo abiro ka mondo mi puonjra somo gi ndiko. Emokela kama duong'. Wapuonjo ji, nitie jok mano drop out e school, nitie jok mano koweyo school mana nikech namna ma ginyalo somo go onge. Koro nikech gi through ministry gikelo program mar adult education. Koro wan kaka jok ma tero oteno mbele mar somo mar jomadongo. Wadhi Bungoma, Tend County ma Bungoma